Watoni ini Nyasaye ina mira sababa baba watoni ini Nyasaye ina mitimonaga Wano ini Nyasaye Baba ini Nyasaye Matimona Baba Wamiduo Kawono Miromogo Kama chope kawono ni Kama do chopa kaokin baba Amiduo gingimana ayawe Omakolweta kajiowe ya Osudobuta Nyasaye mangima Amiduo jinende miromogo Ini Nyasaye Baba Vera ini Nyasaye Tina Baba Abira Tina Naga Zairana Eni Yesu moromo kedona Renjena duto Eni Yesu moromo kedona Wacho jairana Eni Yesu moromo kedona Renjena duto Baba Eni Yesu moromo kedona Renjena duto Esa melwenyo ima Alunga mina eni yateko Teko makedona Eni Yesu moromo kedona Samba kechokaya Alunga mina eni yechimba Chema machamo Chema machamo Eni Yesu moromo kedona Ochamo tuchena Manota majoke baba Eno sana wa Baba Romo kedona baba Olima wendo Kaweno Nielwana Ine mageni ka Eni Yesu moromo kedona Wacho jairana Eni Yesu moromo kedona Renjena duto Jairana Eni Yesu moromo kedona Renjena duto Baba Awacho jali ni jangono Baba jali ni jangono Osana jali ni jangono Osana jali ni jangono Awacho Yesu ni jangono Baba jali ni jangono Jali ni jangono Baba Obiro timo ngono Obiro resaga Ene motimo naga Kawono saniba Otimo na madongo Ene moloko nyinga Ene motimo na kamae Jani jangono Wacho jani jangono Osipu chunga yae Ene moano wage Imonaga Osipu chunga baba O ene moana Ene moloto nyingua Jangono Osipu chunga yae Kawono
Gimana
Gimana amiyo Yesu gimana Wacho gimana amiyo Yesu gimana Anamiyo Yesu na gimana amiyo Yesu gimana Anamiyo Yesu Oh gimana amiyo sana gimana Anamiyo Yesu na gimana amiyo Yesu gimana Anamiyo Yesu Ero kamano baba Baba Watingi malo Watingi malo kawamiduo Watingi malo kawamiduo Tony watingi malo kawamiduo Usepuna wapako nyingi kawamiduo Kawono Usep Lazaro watingi malo kawamiduo Usepuna wapako nyingi kawamiduo Watingi malo Kawono wapako nyingi nikechirongo Usepuna wadendo nyingi Nyasaye marauma Kawono wadendo nyingi kawamiduo Baba watingi malo kawamiduo Kawono wadendo nyingi nikechilochonwa Usipuna wapako nyingi kawamiduo Nyasaye wapako nyingi Nyasaye marauma Kawono wadendo nyingi kawakuloreni Watingi malo wapako nyingi Nyasaye marauma Kawono watingi malo Nyasaye mangima Watingi malo Watingi malo Nyasaye mangima Awachoni wadendo nyingi Nyasaye marauma Watingi malo kawapakiga Ina milochona Ina milochona Nyasaye marauma Watingi malo kawapakiga Tinele wawalo nyingi nikechilochonaga Sana wapako nyingi nikechirongo
Wachoni wapako nyingi, wapako nyingi, Nyasaye marauma. Watingi malo kawa vivo. Ina miroma, ina miroma, ina miroma, ina miroma, ina miroma, ina miroma, Baba ina miroma, ina miroma, ina milocho naga, ina miroma, ina milocho naga, ina miroma, ina mikeloma, ina miroma, ina milocho naga, ina miroma, ina milocho naga, ina miroma, ina mikeloma naga, ina miroma, ina mirwakananga, ina miroma, ina mipidaga, ina miroma, ina miroma, ina miroma, ina miroma, Yesu ina mirocho, ina miroma, Baba ina mirocho na, ina miroma, Baba anapakiga, kinde ka kinde, Yesu anatingi malo, ina mirocho na, Baba ina miroma, ina mirocho na, Kawono ina mirocho naga, ina miromo, oke machelo kendo, ina miromo ya, wachoni ina mirocho na, ina miromo, pila ina miromo ya, anda pakiba, Yesu wana wali baba, ekino sepena, Baba ina milocho na, akawono zane, kawono ina miromo, Nyasaye marauma, Baba ina milocho na, Nyasaye marauma, Yesu ina milocho na, kawono niba, kalime ina milocho, ina milocho na, kalime ina milimo ya, ina milocho na, kawono ina milocho na, ina miromo ya, ba ina milocho na, apimigiga, onge moro machielo, ekindi nyiseche, ekinda nyuola duto, sepe kata ringa, wachoni kata dong kenda, Nyasaye marauma, Yesu ina milocho na, ina miromo ya, kalime ina milocho na, ina miromo, Yesu ina milocho na, ina milocho na, ina miromo, ina milocho na, ina miromo, ina milocho na, kawono,
erokamano Nyasaye luongo dogni baba nami lochona kawuono sani onge pako mondo dogni matero amigo kawuono amigo baba Yesu erokamano Erokamano Nyasaye kuom okinyi maberni. Erokamano kuom thuolo ni mabendi loso Nyasaye mondo wapaki wadendi wadhiali kendo mondo mi wating' nyingi malo. In mabendi romo wa kinde duto te Nyasaye wang'eyo ni in e wuon loch, in mabendi kedonwa, in minyalo kelonwa kwe, in minyalo duokonwa geno, in minyalo changowa, in minyalo timonwa ng'uono mari Nyasaye. Wang'eyo ni in kendi minyalo gik moko duto te. Ka wakwayo titimonwa maber Nyasaye. Wakwayo okinyi Nyasaye mondo mi imed tayowa, imed telonwa, imed chango ngimawa, imed chango chunjewa, imed lochonwa, imed timonwa ng'uono mari Nyasaye. Wang'eyo ni Nyasaye maber kinde duto te. Duong' kod pak mondo mi odogni e polo malo. Kata ka wantiere kae wadhi nyime kod chenro, pod wamedo kwayo Roho mari maler mondo mi omed tayo wa odiochieng' maberni ma in iwuone mabendi iseloso. Wang'eyo ni in kod chenro makare ne ngimawa. Chenro makare go Nyasaye wagombo mondo mi onyisre ngimawa. Odiochieng' ma kawuono ne ng'ata mabende neno chenro ni, mabende ni kod pek mopogre opogre Nyasaye. Irome kodgi ng'ato ka ng'ato. Itemnegi e ng'uono ng'ato ka ng'ato. Inyisri ngimagi ng'ato ka ng'ato. Kendo mondo ilochnegi kianegi malo Nyasaye. Erokamano nikech ber. Erokamano nikech ng'uon. Erokamano nikech Nyasaye mabende ok wanyal pimo kod ng'ata ng'ata kata gimoro amora. In kendi e Nyasaye. In miwinjori mondo paki, iwinjori mondo dendi, iwinjori mondo dhiali, iwinjori mondo walami, iwinjori mondo wagoni erokamano, iwinjori mondo mi wakwayi nikech in kendi minyalo gik moko duto. Kata kwa dhi nyime Nyasaye imed tayowa kendo kimedo telonwa, imedo miyowa teko mondo wamed tiyoni kod chunywa duto te. Walamo magi duto te nyingi Yesu Kristo majawar. Amen. Nyingi Nyasaye mondo iduong' kinde duto te kendo wagone Nyasaye erokamano kuom thuolo mabende omiyowa e odiochieng' maberni mondo wabed kod chenro ni maber mar injili kalo ne ng'ata kamoro amora mabende intiere. Wamedo pako Nyasaye chenro ni kendo wamedo gone Nyasaye erokamano mathoth ahinya. Ageno ni untie maber kabisa kaka wachako maber donge. Yena mondo mi amose jomoko matin ne jogo mabendo seoro ote machuo kae. Wantiere live e YouTube kata e page marwa kata channel marwa mar Ramogi TV kata e Facebook bende kidhi kacha yudo kacha Ramogi TV. Bende wantiere kae kod namba mar ote machuok mar 2360. Abro somo otego mana matin kaka wadhi nyime. Neno kata ka Okoth wuoda chienga mano wuod Seme Reru mano jatich wadwa kae kendo wacho ni ugwedhe mathoth ahinya. Unene kobet kamoro kacha donge? Unene kacha do? En achiel kuom wakae mano wuod Achieng' ma wuod Seme Reru. En kod wakae kendo wacho ni oneno wanena ka obet kamoro ei kambi kae to wacho ni kakupako Nyasaye we obi kae mondo embe no pako du Nyasaye. Erokamano ahinya Okoth. Yena mondo ang'i Facebook kacha kawuono kaka an kenda korang'iyo koni gi koni. Valeria Dhiambo wacho ni owinjo chenro e yo makare. Okoth Omulo wacho ni mar Kabondo Ramba en kodwa. Wilkista Joseph wacho ni amen. Paul Odongo wacho ni shalom. Mano Paul from Mombasa, I'm blessed this morning. Otieno wacho ni Nyakwaro Sita en kodwa e chenro ni kentiere Migori County. Wan kod wuod Nyomindi bende wacho ni entiere Mombasa. Vincent Mboya wacho ni en kodwa kendo winjo chenro yo makare ka entiere Seme mano Ngere Kobita. Judith Anyul mano Popres wacho ni ugwedhore mathoth ahinya. Francis Wasuna wuod Nyahero bende wacho ni mar Uyo Mandigwa ken kodwa kae. Oluoch Paul Audi wacho ni en kodwa kae. Pam Williams mano jawer erokamano ahinya. Mtoto wa Juma wacho ni hello Kathy Juma from South B wacho ni en kodwa. Vitalis Ochieng wuod Game Karariu bende wacho no gwedhore mathoth ahinya. Odhiambo Joseph Kombo bende wacho ni en kodwa. Meshok Okoth kanyakla kod Nyakwar Manyala bende ni kodwa kae. Gideon Ndaya kachiel kod Florence Ogodo bende wacho ni chenro ok bagi. Nyalo ng'i achiel mogika Pijaja Chuma kod Jamta wuoda Wasi bende wacho ni chenro ok bagi. Kawuono kaka an kenda wiye na yieya to ang'iyo nyaka e YouTube bende mondo ji duto te mondo oyud thuolo mar
donjo kodwa kadonge ang'eyo ni ang' nang'i moko mag ariyo adek auchiel nono bang'e to yiena kaw dakika achiel kende maru mondo ang'i YouTube kacha e channel marwa mar Ramogi TV. Aneno kacha ote mar Evans Oele, wacho ni an Evans Oele kawuok Tanga School, kendo wacho ni ogwedhore mathoth ahinya. Kevin Opande wacho ni awinjo uma kare ka ntiere Tana River County, mano wuod Kisumu, Kajulu. Wan kae kod Bernard Olo bende wacho ni ntiere Dandora, oluongre ni engineer Ben Olo. Victor Olo bende wacho ni kodwa kod Anyango V, wacho ni kae kanyakla kod Masi Mabumba bende wacho ni chenro ok bae kendo injili kalo e kanisa mare. Wagoiro kamano mathoth ahinya kod ji duto mamedo neno chenro. Ageno ni abro medo somo ote mamoko kaka wamedo sudo kod chenro ni. Donge wadhi nyime koro? Wadhi nyime do. Daher mondo mi wafulre ng'ato ka ng'ato. Iwacho cha nyingi kaka ne wawacho chaka mi wuoke nyakwa ng'e thuru. Donge jakanye nyakanye. Nyiswa kanisa mileme bende mondo wang'e. Donge kaito wasud nyime matin kapok wachako yong'o. Dong kaka ne wacho ni ma kanisa do. To joma neno chenro gimbe gisechako gwedhore kodwa do. Kora wachako gi tum kacha. Wafula mapiyo piyo kaito wadonje yong'o. Do. Aya wachakodi king'iyo kamera ma. Erokamano. Ani luonga ni Bernard Onyango Ndiek. Migori County. Kamoro ni Waumi village. Katumbo. Chakendo. Okay, iluonga ni Bernard Onyango Ndiek, Tumbo. Migori County. Aja Waumi village kanyo. Mane kama ntiere Owara. Akaw Yesu Kristo kaka jawar mara. An gi nyithindo adek, akendo kamiluongo ni Game Kaudha Akala. Mane kama kende. Aleme kanisa mar Shiloh Grace Ministry, ebo bishop marwa Reverend Ogoi, Jackton Ogoi. Erokamano. Yes. Jaber. An gi nyinga iluonga ni Goreti Awino Ochola. Anya ugenya kamoro ni Masiro Katieno. Anyako mowar moloyo duto aseloko dak e piny mar Alego Usonga. Talemo e kanisa mar Shiloh Grace Ministry e buo Bishop Ogoi Jackton. Mago duto Nyasaye mondo gwedhu. Amen. Erokamano. Amen. Nyasaye ber. Seche Nyasaye ber. Gino mani kite. Iluonga ni Pamela Nyango Juma. Anyagoro Nyakach. Jodak e piny mar Karachuonyo. Anto pok aloko dak. Lakini Nyasaye semiya ng'ato. Amina. Amen. Saka ber. Ang'eni biro timore kaka dwaro mar Nyasaye. Kamano. Gi Nairobi kae adak e piny mar Obama Estate. Then alemo Shiloh Grace Ministry under Bishop Jackton Ogoi. Erokamano. Yesu paki. Amen. Paki Yesu kendo. Amen. An gi nyinga luonga ni Lydia Nyango Oyamo. Anyakano Kubura moloko dak Game. An gi nyithindo 4 gi dichuo 1. Alemo Shiloh Grace Ministry ebo Bishop Jackton Ogoi. Nyasaye mad gwedho. Amen. Erokamano. Amen. Opakru Ruoth. Amen. Amen. An Benedict Chieng Oduor. An Alego Usonga Nyadorera. An kod dhako ene yeka. Okay, erego. Choen kacha. Ero moloko dak Alego. Kamano. Amen. An gi nyithindo 4. Ang'amo wan. An jatich Nyasaye. Wachokore kodgi kamoro achiel e Shiloh Grace Ministry. E Shiloh kanyo wan kod jotich Nyasaye. Jal motelo no en Jackton. Wan kod pastor marwa. Pastor Benson Ong'ang'a. Kod Benson Ochendege. Kod jotich Nyasaye machielo. Nyasaye mondo gwedhu. Erokamano. Amen. Aniluonga ni Paul Nyamuchieng. Ajasapa Bondo kamoro ni Matangwe. Awuod Moses Ochieng kod Grace Akinyi. To
an gi dhako ema keleta chieng' alemo e kanisa mar Shiloh Grace Ministry Obama under Bishop Jekton Ogoi. Nyasaye mondo obed gima. Amen. Amen. Waroko duto e chenro mar Injili kalo kendo kaka wasechako maberno wadwa ni koro wadonje kidieny mabende wayong'e donge kendo ang'eyo ni wadwa moke mana maber koso jambo omoke wadwa liel kalos mang'eny akasa maybe ng'at achiel nyalo nyisa machuok ewi band maru ni chenro mabende usebedo godo kaka band kopogre kata ma kanisa ang'o gini muse organize kata oko mar kanisa kata ka un kod chenro makamago mabende uchano timo ne jogo mabende nitiere machiegni kodu nyalo yudo thuolo mar chopo mondo mi ochokre kodu e weche mabende kata chenro mabende uchano bedo godo. Amen. Yena mondo aduok. Yes. Opakru Yesu. Amen. Kama wantiere ni wan a group mar Shiloh Grace Worship Band. Okose di mang'eny ahinya. En gi thuolo ma kang'eny to wan kod wania. Nyaka ne wachake. Eka wane e yo ma pod wategrego mondo wayud kaka wanyalo nwang'o gik ma wanyalo tiyogo maber machalo thum to e gik sani to pod wamor ka watiyo ne Nyasaye kaka wan ni kendo wan Obama estate kata kichopo Kayole Junction kanyo e kama wantie ma watime tich Nyasaye kaka wan ni part mar team ni moko ok obiro nikech ne idwaro jauchiel to wang'eny koro kama wantiere ni wan Obama kanye kama watie tich Nyasaye ei church miluongo ni Shiloh Grace Ministry mae gimomiyo nyinge biro ni Shiloh Grace Worship Band. Yes. Wanie e Facebook wan gi WhatsApp group marwa bende to warwako kila ng'ato ng'at madwaro mondo tich Nyasaye ma chunye ler kod tich Nyasaye ma onge kod mila mora mora wadwaro jok ma chunygi pod ywago piny ma pod dwani mondo wuothi adiera mar warruok ma pod dwani mondo dend Nyasaye kod chunygi koro kama wantiere no warwako ji duto te kamora mora ma ng'ato nitie ka chunye gombo mondo onenwa onyalo nenowa e Facebook onyalo nenowa wanyalo rwake WhatsApp group to machiegni ni bende wadhi mondo walos the YouTube mondo koro waket gik moko ayanga. Okay. Kama nyinga mane mutiyo godo e Facebook sani? Sani pok ne waloso maber pod wanyalo tiyo nikech ane mana lose ya koro pod wanyalo tiyo mana kod nyinga mar Benedict Ochieng. Okay. Kamano. Okay, lakini ber mondo ulos mar group bende mondo ubed mar group donge mopogre gi maybe mar ng'at achiel but gie sani to ne jogo manyalo gombo tudre kodu nyalo manyo kowuok kuom Benedict Ochieng e Facebook kata donge kata YouTube dong to kinde mabiro ubed ko chenro mar loso maybe channel mar wuon be upango kata loso wende moko mag wuon. Wende moko wachano mar waket kata chiel bende asewero ka mar jaherana. Okay, muwero as a group? Yeah, mawadhi wero as a group. Okay. Nice. Kuloso wende magube wuon beber kuwero mag joma moko to your own compositions bebede achiel ariyo moko adek munyalo sunguru godo ne kaka Shiloh Grace Band wan godo donge nitie bands matin ma osetimo mano nitie moro Siaya kucho mar gi Millicent Joy Jackton apani gin gi almost 3 videos ma gise shoot maler as a band to be negise biro kai koro mopogre gi wero wenjo mamoko bedo gi your own composition ma be ji nyalo wero magugo to gwedore godo donge mano bede chenro magu mondo next time kupok uduogo to obro bedo ni un muwacho kendo ni
nyaka nche wawuok kae roda wasebedo gi wende ariyo pod gin audio wachano nigi video to kusegolo video to the DJ en ng'a ochwado do to jigwedhore do amen aparo ni wayom koro ka waduogo ang' ne wawinj duon ng'ato ka ng'ato mondo miyo jiwe joneno maneno chenro odiochieng' ma kawuono donge aya ng'ama weronwa praise one ready ng'ama chakonwa nice one ready hallelujah Chinga bari malo kawata kunisa. Anwaye ni Yesu nyalo nwa. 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 Sana lodawa makedonwa. Anwaye ni Yesu nyalo nwa. Otimo nangono kawono amina kedonwa. Anwaye ni Yesu nyalo nwa. Anwaye no sana lodawa makedonwa. Anwaye ni Yesu nyalo nwa. Wacho injili teko Nyasaye, injilo miyo chunya mor. Injili teko Nyasaye, injilo miyo chunya mor. Wono injili teko Nyasaye, injilo miyo chunya mor. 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 Wacho injilo miyo kude wuotho, injilo teko Nyasaye. Injili teko Nyasaye, injilo miyo chunya mor. Wacho injili machango kude, injilo miyo chunya mor. Injili teko Nyasaye, injilo miyo chunya mor. Maekinde mane warito winjili lwanda. Maekinde mane warito winjili teko.
Ochopo kinde mane warito winjili yono. Mae kinde mane warito winjili teko. Injilo miya neno ng'wono winjili lwanda. Injilo miya chieme mesa injili teko. Injili emarwa kananga injili yono. Wuotho kapako nyinga injili teko. Mufti neno kapako nyinga injili yono. Injili emachango tuoche injili teko. Injili ematima kama injili lwanda. Mae kinde mane warito injili teko. Dilo biro gi teko maduong' injili lwanda. Injili teko Nyasaye, dilo miyo chunya mor. Injili teko Nyasaye, dilo miyo chunya mor. Gogodogne. Sechoromo wapako nyinge Nyasaye mangima. Sechoromo wadendo nyinge ine Nyasaye. Ine kote machue fuota Nyasaye mangima. Ine teko makedona ga Yesu menya. Ine Nyasaye maduo. Ine Nyasaye maduo. Wacho ine Nyasaye maduo. Dala dongo gunda kionge. Pinje chalo no kionge gimana. Gima chalo no kionge. Dina unge nendo kionge. Pesa ungo ala kionge gimana. Tije ungo ala kionge. Dala dongo gunda kionge gimana. Dala dongo gunda kionge gimana. Pinje chalo no kionge. Pinje chalo no kionge.
Ine Nyasaye maduo. Wacho ine Nyasaye maduo. Watingul watako wapako Yesu dato. Aya mila ine Nyasaye kama. Ovinyore Nyasaye achiel kende manyaka nene tiduto pako Nyasaye no. Nyasaye achiel kende manyaka nene kawuono tiduto pako Nyasaye. Wacho Nyasaye achiel kende manyaka nene tiduto pako Nyasaye no. Nyasaye achiel kende manyaka nene kawuono tiduto pako Nyasaye. Wacho Nyasaye achiel kende manyaka nene tiduto pako kawuono ni. Kawuono ni achiel kende manyaka nene tiduto pako Nyasaye. Kabila duto pako nyinge Nyasaye mangima. Kucha duto pako nyinge Nyasaye no. Kamano. Kama pako nyinge tekone. Sami pake jochene ringo Nyasaye mangima. Nyasaye achiel kende manyaka nene tiduto pako kawuono ni. Nyasaye achiel kende manyaka nene tiduto pako Nyasaye. Wacho ene maloso kama yonge Nyasaye mangima. Timona kawuono ni Nyasaye maono. Ine ngono makedona ga Nyasaye mangima. Sechoromo wapako nyinge Nyasaye maduo. Nyasaye achiel kende manyaka nene tiduto pako kawuono ni. Nyasaye achiel kende kawuono manyaka nene tiduto pako Nyasaye. Wacho Nyasaye achiel kende manyaka nene panuwa pako Nyasaye. Achiel kende manyaka nene tiduto pako Nyasaye. Ayo watinga lwete kama he. Tinga lwete kama. Wacho wasane no kilocho wagoni ero kama nomba. Wasane no kilocho wagoni ero kama. Wacho wasane no kilocho na baba ero kama nomba. Wasane no kilocho wagoni ero kama. Wacho timbe duto mitimona baba ero kama nomba. Wasane no kilocho wagoni ero kama. Wacho kakichanga jiworo baba ero kama nomba. Wasane no kilocho wagoni ero kama. Wacho wasane no kilocho na baba ero kama no. Wasane no kilocho wagoni ero kama. Wasane no mitimono sana ero kama no. Wasane no kilocho wagoni ero kama. Wasane no kilocho wagoni ero kama. Asene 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 no kilocho baba ero kama. Baba ero kamano. Yesu ero kamano. Yesu ero kamano. Baba ero kamano. Yesu ero kamano. Baba ero kamano. Yesu ero kamano. Yesu ero kamano. Baba ero kamano. Baba
Loso nyinga erokamano. Simondo erokamano. Lato Yesu tu erokamano Baba. Yesu wana erokamano Baba. Yesu wana erokamano. Yesu erokamano. Yesu wana erokamano. Awono sanito erokamano. Yesu wana erokamano Baba. Yongo Yesu erokamano. Baba erokamano. Yesu wana erokamano. Wana Baba erokamano. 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 Yesu erokamano ba. Yesu erokamano ba. Yesu erokamano ba. Yesu imakolweta ba. Yesu namuta kosefoya. Yetibo wana nyasa madua. Yesu erokamano ba. Yesu erokamano. Erokamano. Baba erokamano. Erokamano. Yesu erokamano ba. Baba erokamano ba. Yesu erokamano dani. Yesu erokamano ba. Yesu robuta kapinyo wea. Yesu robuta kadonkenda. Kamano. Erokamano. Erokamano. Erokamano mabende wagone Nyasaye. Wagone Nyasaye erokamano kuom weche duto te. En kende monyalo gik moko duto. En kende monyalo gik moko duto te. Kendo wagone erokamano mathoth ahinya kuom kata kinde mabende omiyowa e okinyi ni e chenro ni mar Injili kalo, kinde mabende omiyi kata diere odi kanyo ikori mondo samoro idhi kanisa, ikori mondo samoro idhi tim gimoro. Ato Nyasaye mabende wagone erokamano nikech odiochieng' maber kendo nikech ochiewowa okinyi ni mar mondo miwa pake. Yenauru kendo mondo ugam muya matin, asomo te machok mana matin kaito wagomba kapok watieko. Mildred Akinyi wacho ni entiere Riverbank Embakasi, wacho ni kodwa chenro. David Omondi bende wacho ni kodwa. Jacqueline Aguko wacho na winjo maber ka entiere Narok. Regan Ochieng bende wacho ni en Oyugis kendo mor kodwa. Simon Odero wacho ni entiere Kayole. Neno kata JB ka wuok Lang'ata High Rise wacho no mor kod chenro. Akinyi Valerie wacho ni en kodwa kod Hilary Omondi bende wacho kacho ni en kodwa kendo gwedhore mathoth. Mago joma bende nitiere e YouTube channel wakacha mar Ramogi TV. Yena mondo mi akale namba mar 2 kai Odongo Wuoda Sembo Jangoma wacho no gwedhore mathoth ahinya kendo mor kodwa kendo band gwedhe mathoth ahinya. Martin Ochieng mar Rueya wacho ni mosna Joshilo Grace Worship Band ni mirembe. Velma kutoka Kitale wacho ni en kodwa chenro kendo mos baba ne Muriso Tuoma kod mama ne Mary Atieno ka gin Bondo. Clones ka wuok Ranen Migori County wacho ni wan kod Nick wagwedhore mathoth. Neno ote kai mar okay agwedhora okay nitie ote moko maparo ni wandikoga to wa forward to donge nikech mai chapano bedo forwarded nikech ng'ama wacho no gwedhre goni nchane onindo kendo wago mos makende ne familia mara Main Pilot mano jahera mar Radio Ramogi kendo jahera mar Ramogi TV. Nyasaye mondo mi oke chunye kamokwe. En jatene kabisa mano Main Pilot mandhiwa. Nyasaye mondo mi oke chunye kamokwe kendo Nyasaye omed hoyo familia mare kod ji duto te kod osiepege. Samoro no okong'eyo donge but Main Pilot nja nosewewa
kendo chenro magike koro dhi nyime. Victor Oganda mar Kisumo Kanyawegi wacho ni en kodwa paro ni anyalo ng'iyo kae KP Arts kantiere Magunga Gwasi bende wacho ni kodwa we walore gi kanyo mar mondo mi wagoye mbaka matin kapok watieko donge but wamedo gero kamano mathoth ahinya ne ji duto te mabende medo neno chenro kendo medo oro ote machuok aya wago mbaka matin kapok waloro donge daher mondo koro wawinje duon ng'ato ka ng'ato mondo ng'ato ka ng'ato jiwe jogo maneno chenro gi sani nikech chenro mar Injili kalo wagwedhore to wajiwore aparo ni mano gima duong' ahinya mabende watimo dong uyie koda gi mano koro wadwani mondo wajiwe ng'ama neno chenro ma samoro ni kod pek moro samoro dende lit samoro en kod wach moro ma samoro setame kata ng'ama do pimne samoro koneno wato pi wang'e chwera en kod paro mathoth ahinya ewi weche ma bende samoro pok olosre maber koro ng'at ka ng'at wabro chako kodi mana machuok kuom seconds jiwe ng'ama neno chenro gi sani ma ok wanyalo wacho ni en gi wach mane but in general donge amen ng'ato bro wacho mana machuok kaito wamos ji to wayong kwa goriti do aya wachako dika king'iyo kamera mang'iyo ni adokero kamano thuolo masani ne jo awinjo joma neno wagi dala kata Nairobi en odiochieng' maber ma Ruoth oseloso odiochieng' monego bed ni wagone erokamano kuom gigo mosetimonwa e kor week nitiere gik ma Nyasaye osetimonwa madongo koro in jalno mawinjo wagi e dala ibed mana gi yie king'e ni obed wach manadi matek ma in go Nyasaye nyalo loyo ni kendo ine mana chenro ni ma ko watieko to inyalo kata kawo thuolo ni mondo idhi e kanisa bende winjo wach Nyasaye kamano tiyudo ka resruok yudore erokamano tigi microphone amoso jowinjo no pakro Yesu amen akawo thuolo ni mondo agone Nyasaye erokamano kuom thuolo ma Ruoth omiyowa mondo wabi kaendi mondo waland wach Nyasaye. Gima duong' ma wabiro timo en lando wach Nyasaye mandiko wuoyo kuome ni en gi teko gi loch. Koro kamoro amora ma intie kata bed ni tuo kata bed ni masira moro siri sani kata bed ni gik e korot kamineno kayo onge wawacho ni Nyasachwa jalos yo kendo Nyasachwa jatim hono ene moloko nying ng'ato ene momako lwet ng'ato ene mobedo anyuola mar ng'ato koro yia kama intiere no tigone Nyasaye erokamano kaka wawacho ni erokamano Nyasaye nikech gik madongo mosetimo seche moko go erokamano no nyalo gik kodi mondo iwuog kama intiere no Nyasaye mondo gwedho amen erokamano Yesu paki amen ne jawinjo manena kata mawinja gokinyi ma kawuono ni damedo jiwi makoni nikech nitiere joma sani ni matek kolure kuom nyithindo kolure kuom yoregi mag tich gin gi chuny mapek nitiere jalo ma kata dhie ikalu kawuono tamo to e chenro ma kawuono ni Nyasaye ni ka Nyasaye nitie gima dajiwi godo bed mana gi chir gi teko nikech nogure nosande nikech richowa koro omiyo wabed kwa bolore seche te kuom Nyasaye to walemne nyithiwa bende nikech mang'eny timore oko ka sani gin e yweyo kiny nitiere ng'eny gi madok e sikul walamne gi uru ang'e ni Nyasaye nitiere to bro timo ero kamano amen erokamano Nyasaye ber seche te Nyasaye ber ya ne jowinjo duto moketo Ramogi TV okinyi masani mondo mi ogwedhre kodwa wagonu erokamano ne ng'at moro amora maneno chenro masani to samoro in gi pek mikalie onge jadwoko makare malo Ruoth Nyasaye wanyageno kuom dhano to waduto te nikech wan dhano wan gi rem Ruoth Nyasaye e jadiera kendo ne jadwoko makare okoriambi onyalo deko
to ok onyal koso moko duoki. Mano momiyo kata nawero wer man Yesu ine tipona. Kidhi YouTube mar Apam Nyahome idhi yudo ni Yesu ine tipona. Onge ng'at moro amora ma nya ging'ore kuome. Waringuru Yesu Kristo ene mano konyowa gi chandruogwa duto te. Amen. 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 Opakuru Yesu. Amen. Chunya ogoni asero kamano. Kenda mor ka ine nyime nikech en jal mamalo ma chuny jano luoro. Gima dajiwgo jalno mantie dala maneno wa kawuono ka wan live. Nitie wer mawacho ni injili teko Nyasaye. Injili miyo ng'ato chunye bedo mamor. Anyalo mana wacho ni kokalo kuom injili kiwinjo wachno kata mwawer ni walando injili. Kiwinjo wach moro iwacho gan ka wach matin nyalo konyo ngimani. Wawacho ni jal moko donje dala to kata gombo momoko machalo nadi onyalo golo. Koro jalno mantie gi momako ngimani nitie gi mang'eny wuotho lakini nitie gik motweyo chunygi to tweyo ngimagi ma kata ka gitemo to ka gigo okang'. Adwa mana ji ni bed gi yie losa yie to Nyasaye biro timo ni kokalo kuom injili ma walando kata ramogini. Nyasaye mondo gwedhu. Amen. Erokamano. Yeso paki. Amen. Erokamano. Miyo thuolo ma Nyasaye oseloso mondo mi warom kendo kawuono ne jowinjo kata jok maneno okinyi masani. Muma mar jo Ibrania 13 wacho ni wabedo gi jogo man gi hera. Hera mar owete mondo sike kindwa. Kendo wawil gi rwako welo. Koro gima duong' kanyo en hera. Bedo ni inena to in kamoro matek chunyi lit. Bedo ni in kama intiere to iwinjo ka nitie wach moro machandi ma igombo ni mondo mi Nyasaye oloni. Onyalo loyo ni kuom winjo, onyalo loyo ni kuom neno. Omiyo gima duong' kabisa ni kuong wabed gi hera. Kati tuo ini otanda, kuong ibed gi hera. Ikuong iherri owuon, alafu iher nyaka joma tuo bende mane bathi. Kik iherri kendi. To kaponi kata nitie ng'at moro jasiki moro ma samoro maybe nuchwanyru kode kata bed ni nitiere yo moro ma nitiere ochumni go marach. To chunyi lit minya bedo go lit kode no nyalo geng'oni wang' yori mar chang kata nyalo geng'oni wang' yori mar yuto. Omiyo kata ichunre achuna gi here kata bed mane ni no kadhe matek chunre achuna gi here kata bed nitie tuo moro machandi chunre achuna gi hero Nyasaye. Kendo in bende iher Ramogi TV nikech Ramogi TV ni oyalo injili ochalo kaka somo biblos ke yalo elo muma tisomo muma to yudo changa. Koro wan bende kokalo kuom wer mwawere godo Ramogi TV inyalo po ka Nyasaye ochangi ke Nyasaye jo Juda nopake to en uti tije mar loyo lweny. Omiyo wabeda uru gi hera wabedo uru gi hoch motegno kendo kik wawit geno nikech geno Nyasaye nosemiyowa kendo wabed gi yie motegno. Ero uru kamano. Amen. Kamano nyakuom jiwowa kendo ero kamano mathoth nyakuom jiwo joneno wageno ni Nyasaye ma jatend maber biro lore chuny ng'ato ka ng'ato donge kendo biro timo maber. Aparo ni koro watieko mana ka wachako kodi kanyo imoso ji adek mapiyo mondo biwa thuolo kendo mar yong na matin kapok waloro donge koro ji adek mana mapiyo wachako kodi kanyo. Ero kamano mokwongo nakwonga moso baba na gi mama na gi nyithiwa te mama ma gintiere gi jo kanisa te malemo go Shilo Grace Ministry. Achaka chwalo mos kendo ne minwa mar din miluongo ni Molly Jackton kama mora ma entie. Nyasaye obed kode kama entiere. Nyasaye achaka moso kendo baba na John Ondiek Tumbo jawaumi kama mora ma entie. Alamo Nyasaye med miye ngima kendo miyo me hoch kama mora ma entiere kuom weche monyalo kale. Ero kamano. Amen. An aoro mos ni baba na machunya wahero modong' kawuonwa kendo wadwa Cornel Omondi Ochola ka en dala mar Ugenya kama entie no. Achaka aoro mos ni wuonwa kendo machunya wahero Kiroho Jackton kod minwa Molly ka gin e dala ma Bondo ka ginenowa. Mogik mar adek tamoso ji te maneno wa Ramogi TV wagonu erokamano. Okay. Dakao tuwa ni makongo mar moso mama gi baba e dala mar Kilu Bay. Then my personal person Jobo Ndoro from Kisumu, Wycliffe Rawago, my neighbor. Then kendo gini thiwa duto te, gido nino duto te, ya uchindro makawolo. Amen. Erokamano. Ukongo amoso mamana kane dala makano kacha
Mama Roslyn Atieno Yamo, Nyasaye madugu edhinero, Nyasaye madumedi ndalo. Mar ariyo, amoso nyamera Joyce Aloch Mboya, Nyasaye madugu edhinyaro yamo, kachiel gi nyo yamo te. Mar adek, amoso babana makiro, Jekton Ogoi, kachiel gi mama Moli, Nyasaye madugu edhu, mondo med chungo urito nwa Shilo Grace Ministry. Amen. Pakuru Yesu. Goni Nyasaye erokamano. E thuolo ni adwani mondo amos group ma ji adek. Group mokwongo adwani mondo amos Shilo Grace Ministry Hall kama gintie Mombasa, Migori, Siaya, gi jotendgi duto te kama oting'o Abaja, kama oting'o Jekton, kama oting'o Joshua, kama oting'o Alex. Group mar ariyo amoso mamana Eunice Adhiamba Bayo kod nyithiwa duto te kama oting'o Emily Omondi, kama oting'o Rose. Group mar adek amoso osiepena duto kamoro amora ma gintie. Nyasaye mondo ogwedhgi. Nyasaye mondo ogwedhu. Both. Akomos ne wuonwa monyuola Moses Ochieng Onditi kanie dala mar Matangwe gin kod Grace Akinyi maminwa. Akomos kendo ne jaoda madak go Immaculate Achieng, ang'eyo ni en mwiki kanyo nena, kachiel kod Shilo Grace Ministry yote amosogi, kod Bishop Jekton Ogoi ikawo mos kanini dala mar Matangwe. Kenedio mama musiepe na wiyo kunya wili kodi. Nyasaye mondo gwedhu. Amen. Erokamano Nyasaye mondo miyo ritu, ne Nyasaye med gwedho erokamano kuom jiwowa okinyi ni. Paro ni dimiwa thuolo ma dakika moro achiel ariyo mondo wapaki wer moro achiel. Kendo kapok waloro kao kamano to wachope giko mar kidieny mokwongo mar chenro mar Injili Kalo, kendo wagone Nyasaye erokamano kuom tayo e kidieny mokwongo. Wabro duogo second service ka wan kod Ken the DJ kachiel kod Jesu Nyasaye Pastor Maren mabende bro bedo kodwa kod twak kwa walose weche mabende mulo joma chuo kalure kod ni dwe mabende watieko ni nene dwe mabende ne umulo weche mabende samaro chandroge mabende joma chuo bende kale ka bende bange kanyo wabro bedo kod jawera Geoffrey Hedrins mabende bro pako kodwa Nyasaye. Koro kikisut mabol chenro pod en Injili Kalo. Bang' dakika matin Jesu Nyasaye bro miyo wa chiemb chuny. Kao kamano to riti mana masani to yena mondo miaure ote kata mos ne joko ywer duto te mabende ne wan godo odiochieng' manyoro kendo Nyasaye mondo miyo ogwedhu kamoro moro bende untiere kanyakla kod osiepe duto te. Ote mamoko aparo ni ang' naore second service. Nyinga Roda Nyarko Kitmo oriti masani. Amen. Waya. Wer moro achiel do? Aya. Amen. Hallelujah. Amen. Wana mora mora epolo malo kama kuyonge epolo malo. Wana mora mora epolo malo kama kuyonge epolo malo. Wacho wana mora mora epolo malo kama kuyonge epolo malo. Wana mora mora epolo malo kama kuyonge epolo malo. Wacho wana chem girodwa epolo malo kama kuyonge epolo malo. Wana mora mora epolo malo kama kuyonge epolo malo. Wacho wana mora mora epolo malo kama kuyonge epolo malo. Wana mora mora epolo malo kama kuyonge epolo malo. Wacho wana chiemo gi ruodhwa emesa mamalo kama kuyonge epolo malo. Wana mora mora epolo malo kama kuyonge epolo malo. Wacho wana mora mora epolo malo kama kuyonge epolo malo. Wana mora mora epolo malo kama kuyonge
Wachiem girodwa emesa mamalo kama kuyonge epolo malo wana mora mora epolo malo kama kuyonge epolo malo epolo malo kama kuyonge epolo malo wana mora mora epolo malo kama kuyonge epolo malo Tote wana yongi rodwa epolo malo kama kuyonge epolo malo wana mora mora epolo malo kama kuyonge epolo malo Dongadogone yasuna asayudo Luanda maradiera wasigu malawa kano yuda kendo